tuke ni riwruok matayo tuke mag adhula FKF koro kuomgi omoke rot bang' Alap ma Kasarani gi Nyayo lor ayanga nyaka higa mar 2025 ka sirkal biro chako gedo manyien biro tim gi jolweny ma pacho kaendi. Ma ende kaka Alap ma Nyayo biro chalo. Alabno biro bago tugo mogik tarik 26 dweni e kind tim mar Harambee Starlets gi tim mar Cameroon. Tuke tielo mar ariyo mag manyo tiko mar tuke mag pinje Afrika. Alap ma Nyayo no yaw higni 2 mokalo bang' sirkal mar Uhuru Kenyatta timo gedo makare kanyo. Tado manyien bedo keti, ibo med kar bet mar jogo momi luor, to kar loko lewni be ibiro ketne jotugo kendo e Alap migero manyien mar Nyayo sani. Alap ma Kasarani bende biro bedo gi tado manyien, pewe 2 mag timo orako, medo taya mar geng'o gigo ma ibiro tim gore Alap ma Kip Keino Stadium ibo ma Eldoret ma bende ibiro ger mar ting'o dhano maromo 15,000. And to the required standards. They are all designed to Green Star standard. We are using renewable energy for this, and we are also using natural ventilation as much as possible in all the stadia and all the spaces that we have designed. This is a long-term investment. We really want AFCON 2027. We are really praying and doing everything possible to get AFCON 2027. But if we don't, we'll still continue with these projects because they are for long-term good of the country. Team